kare miseyie ni anto koro oseyuda kod kute mag ayaki onego bed nachako muonyo yath. Ponono ka in jalno mantiere keny, ponono intiere kata gosiepni moro, onego bed ni nyise tok thuolo maromo nade, koso onego bed ni nyise anyisa koyudi go to sani kidok e ot ise mana nyise, koso onego bed ni time yo machalo nade? Adwa dok e gima colleague na wacho. Disclosure ok en gima timre sano, iseyie, opimi, idhi kawo yath, olos kodi, iwuok kanyo moro be ingile e hospital kanyo. Disclosure ok en gima timre instantly. Disclosure en process. Gima nyalo wacho gi disclosure en ni okawo time. Okawo time kabisa, to nikech ng'ama idhi wacho ne cha en ng'ama chal nade, to be oseng'eyo, be osewinjo, to kosewinjo to ka en ng'ama idak go, pi maneno dhi react nade. Kata mani hospital kama intie kama ikawe yathno, ok ginyal ng'eyo kaka ng'ama idhi pimo ni isechako muonyo yiend ayaki dhi react. Mano gima ok ginyal assess. No doctor can assess that. Gin gimi to ka gisetimo ni counseling, ka giseloso kodi, to nara koro dhi, oro kisedhi, ipim ne mamau, ipim ne nyaka kijana midak gono. Kore momiyo wacho ni disclosure kawo time. Ok anyal wacho ni kise ayo hospital, kisetieko 2 weeks, koro inyalo wacho ni ng'ato. Ok nyalre. Bro lure kaka in ngimani chal, to bro lure kata kaka iseyie, to bro lure kata kaka ng'ama idak goni en ng'ama chal nade. En ng'ama kowinjo wach to ochapni, kose en ng'ama kowinjo wach to nyalo bet ba analyze to pod ubro bet. Tok tamna janyuol, waseneno jonyuol mariembo nyithinde udi nikech osechako muonyo yiend ayaki. Ting'e maber kabisa ni janyuol to koseriembi to koro chal ka gima piny orumo. Koro emomiyo ok anyal wacho ni from point A to B kanyo koro i-disclose. Kendo kise disclose, ng'ama idhi disclose ne cha bedhi yie. Ok timre kamano. Ena process. Ichako analyze the situation. Ichako weigh in the situation. Mos ki introduce ng'ama idwa wacho neni.